Machiegni hetielo mar ariyo mar ameny piny nyakorom gajuang' na singo ni Twak gi wendowa William Oloo Janak ma en director mar programs e Kenya Correspondents Association mano kanyo riwruok mar jogo bende gin jofwambo kaeto bende en jagoro mar riwruok mong'ere kaka Congress of African Journalists. Bende en jafwambo e yor tich en gima osetimo kuom kinde mathoth sani bende en tiere kod lony mamalo. Amiye thuolo kuom thuolo mokwongo hera ameny piny William machiegni ahinya mose nyikwa Ramogi oldni. Erokamano Lydia, nyikwa Ramogi ayogo wuodhiambo ni. Wabiro twak ka arito mondo awinje gima Lydia penjo to weche mabego bende nyaka wang' mwamul kaka jofwambo nego bedi. Kanya mwachake godo Oloo wach mar arita mar jofwambo. Achiel kuom sigana mwabedo godo dhiambo sani en jofwambo magwa ariyo mano Kevin Obambo kaachiel kod Kibet ne gintiere tich to giyudo hinyruok. Chon kane tang'o bajni mar tich to kata ng'ato ne ng'anyo to odhi mos ok nonyal bayi gi gimoro. An awuon ne antiere chuny boma chieng' mane idonjo rawere donje od bura parliament. Ne antiere chuny boma kendo an natimo negi nadayo dhogi nwa cover story no to naneno ka thoth ne kitang'o negi to ginyisi ni mano kiki mano jafwambo nitie luor mane gimiyi kendo ma bende gineno ni ka dionge kanyo to pachgi ma bende gidwa ni mondo winjigi ok nyal winjore. Gisane be paro ni jo Kenya kata jo ng'anyo koso dipo ni mako ne mana jonjore be paro ni gi acknowledge kata ging'eyo thuolo mar fwambo e piny Kenya. Lydia paro ni lokruok osebede. Kwa ng'iyo sekta mar jofwambo ka gi kata kaka jo Kenya yande nogeno jofwambo sani lokruok nitie. Nikech inyalo yudo ka jomoko ok dew jofwambo. Ma kata wach mana ni jafwambo kata gol na gige nigo to gidewi. Nyocha ni ka weche mag fuel protest nyocha nitie. An nyocha ne mana jonjore gogo. No biro mo ywa mtoka mo ketho mtoka ta nyiso ni an jafwambo wan kata gi gik manyiso weche mag fwambo ko mago gidewo. Koro en experience ma kata na wuon asebedo godo. Kech mano gidwa kwali, gidwa goyi, gidwa timo ang'owa. To ok en gima ber. Nikech history mar Kenya ka wasebedo goyo makare kabisa. Kendo luasi ma jofwambo osebede ahinya nyaka kata ka nitiere kama ywaruok nitie. Inyalo yudo ka josiasa yware kabisa nyako jende nyaka ng'o to yande luor ne nitie mag jofwambo ma ok muli iye ni mondo itimri nade mondo ikal. An asebedo wach fwambo ni kuom igni mang'eny ma koro sani en igni madhi 30 gi wiye kendo mokalo 35 sani. Tasebedo kata na kinde mne nitiere tulo 92 to gi yore mag yiero mamoko goero. Asebede okenge moko maka luoro manomiya kaka jafwambo to kata jowetena ne ok inyal gine. Anyisi example kane wantie kod tulo mane bang elections higa gana achiel I mean that was 2007 ne nitiere kuonde manogeng' malich ahinya to kong'eyi ni jafwambo. For example Migori nong'eya ma kata ofisa onge ng'ama mulo. Gimuko kuonde mang'eny kabisa tan inyaka chiewo kata ot. Kaw duondwa. Wang'e ni sani wuoyo ka Kofi Annan loso Nairobi kucho to wabe wang'e nang'owa ikaw duondo wacho ni miyawu duondu. Mano chopo kama kane Kenya wang' to ne an Migori to ne jofwambo ma pinje mamoko nobiro konyowa Kenya ka. Dwe mar ariyo higa maluwe ka koro Kenya ne wang'. Bedo na jafwambo kendo nying mano ji ong'eyo na jafwambo nomiya kalo ohinga manogeng' 11 ka Migori gi mtoka ka dhi idho ndege ka biro Nairobi. To ka ni aini Janak in kal. Jomoko nyalo wacho ni awasedenyo ka malich miwa gimoro. To onge ng'ama muli. Mana konyo nyaka josiasa moko. Koro gima nyalo wacho ni luasi no lokore to ok en gima ber. Ok en gima ber atol. To kendo en gima onego bed ni dang' akaw thuolo bende mar miyo chiwo ote makende mag kuyo ne jogo manawinjo notho Homa Bay to kendo
ginene kendo miyo jofwambo mohinyore hoyogi nikech hinyruok ka in jafwambo ni nie tich to kendo koro hinyori ok ni kare mtoka owang' ang'oge nikech magi gik ma wan wawegi nyaka nyo gichakre gin gik mwanone oyie kendo wachiwo report to kendo jo Kenya nyaka ng'i ni sama gitimo jofwambo kamano ndalo ariyo manyokalogi Kenya National Commission of Human Rights kod an gi grube mamoko mag jofwambo gi moko mag human rights ratiro nyo wanono gimwaluongo ni Sustainable Development Goals namba 16.10 manono to Kenya treat jofwambo nade kod yore machalo kamano manywa nono to higa makocha ncha chal nade jofwambo dim nosehiny kod mamoko to kapok gweno muonyo duma tema kendo wayude ka kuro maoma bene timore ok ni kare. Rokamana hinyolo wasaneno bende sirikal ka laore gi moko kuom ute fwambo ma ok en gima jokia osebede wang' oganda achiel kuom ute fwambo pacho kae tie kaka jokanyo mar sirikal ka ng'iyo to paro ni samoro headlines kata weche magimiyo pek gin weche ma samoro diyo sirikal ahinya. Kidwoko penjo no lo nyiswa ni to kwanwa maler tij fwambo winjo bed ang'o gini nikech samoro kiwacho adier kendi kete kaka en tiwacho ni ok idwarwa ok idwar sirikal in koro ja totame ja one time ja no time kendo koro gin bende gintie gi thuolo mar keti kuma giparo ni intiere tij fwambo winjo bed nade magi ma to wuoye bende wi okang' ma bende sirikal ting' ma sirikal nigo mane one gin bende girito ute fwambo kara jo fwambo mana kaka winjore. Iwinjo Lydia fwambo ute fwambo kata jo fwambo tijgi ahinya en menyo gik ma ok ni kare kendo miyo ji thuolo mar ng'eyo to ang'o ma onego bed ni ging'eyo mondo mi kata ka koro gichiwo pachgi nde kata sirikal kata kuonde monego weche timre to gichiwo ka gin gi paro maler. Koro ibiro yudo ni tij fwambo nyaka chwo sandan nyaka chwo sirikal sandan manong'ere to ochwo sirikal sandan e yor kelo adiera ok yo mar fitina. Mano gima nyaka waler kabisa nikech ahinya kata kiseng'iyo nitie nikech ing'ene jofwambo ok gin malaika mano be nyaka wawachi gin dhano ma kata kaka sanie kineno kata mbui kata kaka jofwambo goyo koko gigwandore miwacho ni ma to ni koni ma to ni koni to en gwandruok ma gitero sama gitimore nade sama gindiko mano be nyaka wageng' jofwambo ni mondo kik gitim gima chalo kama ahinya sama gitimo tich nikech wang' pogi ing'eni kaka koro sanie in ng'ama nigi nying in ng'ama nigi chia kiwacho gimoro mopogore tinyalo par ni Ramogi ni wuoyo e lo Ramogi koro chopo kama ikungo dhogi to gima duong' ni sirikal nigi responsibility mar rito jofwambo kata chwoyogi kata ok chwo nyaka ute nikech ineno wach fwambo ni en gima piny mangima ogene to ma nomiyo bang' lweny mar ariyo 1945 kocha ka koro ji nobet piny ma koro iloso United Nations bang' ka League of Nations nosefail lweny mokwongo to ne nitiere chike mang'eny mwaluongo gi dho ngere waluongo ni protocols noketi e bwo United Nations civil rights human there are a number of areas ma iwacho ni ma onego bed ka mambo achiel kuomgi iluongo ni the Geneva Protocol. Onge gima duong' ahinya within the UN system mamoko bedo developed later miluongo ma opogore the Geneva Protocol nikech ka ji noa e lweny to nitie joma nohinyo jofwambo moko. Koro Geneva Protocol chiwo thuolo ni jofwambo konego mul. Geneva Protocol no nitie kako chiwo thuolo ne jofwambo ma jofwambo nyaka geng' nyaka ok onego mulgi kata lweny nitie. Geneva Protocol be nitiere morito migepe machalo kaka the Red Crescent, Red Cross gi humanitarian agencies manyalo muomo kamoro amora. Mae momiyo ka giketo bandera gi to kata na jolweny chung' wegi aweya gitimore nade. Koro jofwambo gin
e sector machalo kaka humanitarian agencies machalo kaka Red Cross, Red Crescent, gi St. John's Ambulance, ma kama gidhiye iyawo negi mana yo. Ochalo kaka miwacho ni gor biro yawo ne yo cha. To bado koro jofwambo biro timo ang'o? Yawo ne yo. Koro miyo en gi sirikande gi te nyaka ma Kenya gin giketo kokgi kendo gi recognize Geneva Protocol to kod protocols mamoko mosebedo developed bang'e. Machielo en ni the United Nations no oloso principles miluongo ni safety of journalists principles mane UN. To safety gi areas mag jofwambo te irito kod UNESCO. UNESCO osebedo ka share kodwa safety principles ge mwatiyogo koka puonjo ji. Ni kama kako nego jafwambo bedi, kama kako nego ritre, to ere kaka UN system dwaro ni piny ka piny, nikech gin signatory gikete kokgi, ere kako nego girit jofwambo. Kwa bire Afrika ka, bende nitie protocols. Kai to at the Kenyan level nitie gimoluongo ni domestication. Tiende ni ukaw gima ni kucho kaka UN system, Geneva Protocol kod safety of journalists koro ukele e Kenya ka mondo ukete chike magu. Iwinjo? So ka awacho machiek en ni Kenya nigi responsibility, sirikal nigi responsibility mar rito jofwambo. To kendo katiba ma wan go sani nyocho guro chik mar fwambo no malich ahinya e pend chik miluongo ni Article 34. Kendo nwa kedo ne mokalo kabisa nikech ne ane kinde kedo no nikech Lancaster Constitution ma Lancaster ne nitiere kod pend chik moro 79 mane okolero kar fwambo maber. Manwa kedo kod wach no kinde mar Bomas 1 kod Bomas noluwe mane jogo miyowa thuolo. An achiel kuom joma nomino wach kabisa gi joma moko koka mwawacho ni kare koro nyakwa ket weche mag chike mag fwambo maler kabisa. Kore katiba marwa sani pend chik mar 34 rito jofwambo gi ute fwambo ma okonegi mul jafwambo kata sirikal okonego mul jafwambo. Jafwambo nego license kende emichiwo. To kaka ochiwo habari gi gik mamoko sirikal okonego donjie. To mae momiyo ute jofwambo ka koro wacho tere kaka dang waritre kendwa nwaketo gimwaluongo ni Media Council. Media Council nitie gimwaluongo gi Code of Ethics ma geng'o kaka journalist onego timre nade. E sa yiero sani bende sector no kotelne gi Media Council oseketo migepe manyiso tere kaka onego wadho atim ang'o wandik weche mag elections. Koro dang wakwa ni Kenya nyaka jiwre, serikal mar Kenya nyaka jiwre, yore mag arita obed police gi yore mamoko migepe te nyaka ridre mar jiwo rito chik. To mano ok nyal nyiso ni kaka wacho chon ni jofwambo kod ute fwambo ne gin malaika. Wabe wanonore, wagore puksen ei waka. Nikech nitiere odoa moko kaka samoro bende watimo gik moko mwawacho ni mati ok ne kare. En gima wawacho ni iluongo gi kisungu ni peer review. Ka wabet piny wacho ni ka nyikoso ka to ne ok iwacho maber. Koro kineno ka gazede moko gwaro sirikal kata ang'o, wagoga mbaka oko kanyo wacho ni ma to kapa ni nyitime gi chuny maber. Nikech nitie moko. Koro bende nitie sama jafwambo nyandiko. Nyandiko gazet headline kanyo to kata unung'iyo to neno ka nitie kumagi ok. Nitie jomoko miluongo ni crusading journalism. Crusade nitie kaka idwa dhiro gine yo moro tidhire agenda ni moro. Imake gi ndedhe. Joluo luongo ni mako gino gi ndedhe. Imake yo moro makoro ikalo kias. Koro waneno gino samoro kaka seche ma siasa ng'eny kama. To samoro wanene nikech ing'eyo gazede mineno gi ng'eni nitie research moro wasetimo manyiso ni gazede gi ng'ama wuon weche mag gazede kata media gi gin jo siasa gosiepe gi. Research no notime kod UNESCO, gino notime kod Internews igni makocha makata bende no penja pacha. No owach gi liech ni factually true, legally untrue. Factually,
wang'e jomon gasedegi. Imane madwa penji ni kas wachiel kuom jogi ni siasa ta nitie ng'ao piem go kata ng'amo ok giwinjre go de yore siasa. To otiyo mana kode mondo mi en bende oguru go nyawadgi cha. Mino wachno ni ka. Makata kineno ka jomoko riro gik moko e mbui en siasa migo e tok pasia. Koro ochakore mabor. Koro ka in ja gazete iye kanyo kata jandiko to ka ok itang' tinyalo donjo ang'owa e lweny makanyo ero. Inyalo ti kodi makoro in idhira weche kamae to kare kia ni nyalo timo in manyingi ketho nikech jomamoko ok ong'eyo gima timore. To mano nitie kanyo. To ahinya bedo na nyisi ni samoro ji wuoyo enana ni ok waserido wuoyo ma wacho cha miluongo ni peer review no. Waluorore. Koro kata ka ng'ato koso to iwachone matin to ji dok timang'owa ji dok ling. Lakini sani to koro mbaka no koro kendo ng'eny sana. Ok idhi asasa. Dang' wakwa jo ndiko jofwambo to kod ute fwambo ni gimoro itime kiwango moro moka sasa. Nikech kitimo gimoro asasa to nitie gimoro ochalo kaka igeng'o ne kwach. Makoro igeng'o ne makata kaka owuogo kata mnambura e dala. Ing'e ni mbura nyalo gwari mapok odwaro to nyo mula kendo inyalo kata ting'e e bamni. Kata guogi. Donge nyalo oko to guogi kai to in manchi miye chiemo. To in e wuon gi. Koro miyo wawacho ni wan kaka jofwambo wagore puksen bende. Kata na jofwambo modhi oko e field. Atimo training. Watimo ginane training ne jofwambo. Gimwaluongo dho ngere ni safety. Asetime kuom muda mokalo. Kaito e KCA organization mar jofwambo wan gi gimwaluongo ni holistic safety. Watimo gimwaluongo ni digital safety, physical safety to kod psychosocial. Kaka jomanyo ni omabei te onego koro timne hocho. Nikech nyo gikale masira matek ahinya jofwambo go te onego timne gi hocho. To wanyiso gi niya kapok idhie e lwasi machalo gima ji dhi gore kaka jafwambo nyakuno ni to lwasi no chal nade. Kata nyo in na Homabay kanyo iseng'e Homabay maber nitie sama borot manchirony go makoro geng'. Samoro jonjore otimang'o ogeng'o. To ka ia oko mar Homabay to winjie ni to Homabay kanyo chal nade gi jowadu man kanyo. Kiki donja ni donja gi wiyi. Nikech nyalo donjo gi wiyi to rot miwuogo timore nade. Ikia. Kae to Homabay kanyo nyaka ing'e ni to ere ot maduong' makata ka wacho ni alal to kang'iyo ka to en ot machalo kama. Nikech kikia mano ero to kata kaka dang' iwuogo timore nade. To kendo kata ka inie oko kanyo kaka jafwambo. Wuo gi jowadu tiuru kaka tim. Nitie samoro ma wan kaka jofwambo jomoko hinyore nikech moro ti ibaro koro idwa timo gigi ni yori to samoro piny rach kabisa. To gin kona moko samoro imbe kiagi. Ma waluongo gi dho ngere niya reporting in conflict environments or hostile environments. Kenya is generally hostile. Homabay nyo hostile. Manye neno pichni menyo gi circulate ni mara en Pakistan, mara en kia kuri ang'o gere, Yemen gere. Tende ni nyo chope kiwango no pach jomoko. Magi kelo gik moko e mbui manyiso kamano. To Homabay nyo ger king'iyo. To kako ger no dwaro ni koro wajiwo jofwambo gi keyo ni nyaka koro wachak ywa aerial malo ni josiasa gi ok gimuol. To sama gidhi kanyo kikiwe ni ogiikore gite bathe koni oikore bathe king'iyo pichni go kata gina tibu neno ludhe kon gi koni. Nitie jok mowuok nyaka mabor kadhi kono. To sani nitie joma bende ing'e ni gini koro en gimoro ma ochalo magnet. Nitie joma koro siwuok nyaka jonjore ming'iewo. Ma en wacho ni abed kanyo ipoko ng'iya momiya gimoro to nyo kiwake. Mago be nitie. Kaka piny kaluo kanyo koro geng'eny kabisa. Koro miyo en gima wach matek kabisa to aparo ni wan gi chenro mar puonjo jofwambo. Nikech sani ka koro wadhi election waseyudo ni jofwambo madhi
madhi timo reporting mar election chiegni 80% pok notimo ndiko kata cover elections. Koro wan gi joma kia kaka lwasi machalo kamano nyalo bet. Koro magi gik ma koro nyaka wabwa puonjgi to dang' waji jofwambo ni environment lwasi mwadhiye ni rach. To kendo sani en aholia iga to igano iga mzima pod odong'. Kiki miel matiendi chodi. Ochalo ka Nigeria ni kene soma chebe. Nowacho ni ginene nitie le moro nowacho the antelope. Iwinjo. Nomiel chon ka miel hieto podi matiende nochot. Sama koro iketo miel makata koket ni ji juso kacha to koro yudo ka koro tiende onge. Oloo, ntiere wach ma wahero wacho kata mohero nyiswa ni no story is worth your life. Onge sigana ma oromo kao ngimani. Nyiso ni kineno katek tiwerigo. Jafwambo winjo bed ni timo nang'o katulo muoch. Gimiwachono duong' kabisa. To kendo en gima wajiwo kata seche mwatiego jofwambo ni joma be nyo go kuro linda wananchi go koko joma gidhi limo kono be go koko machalo kaka joma nie broad based government go koko gilarore. To mano ok e giko piny. So ka jogo chako larore mineno ni gilarore makata koro dhawo nitie, kik isori iye kanyo ni ato koro nyaka yuda nyaka ka apika tipo mar arunguni ka koro dho ng'ani. Nikech in ma wiyi nyalo timore nade bed gi chien. To kae to bwanyiso jofwambo gi keyo e chenro mar tiego jofwambo gi keyo iwacho ga ni jominano dhawo go waluongo gi kisungu ni combatants. Combatants go gin joma oyetho either side. Makosa nyaka ka oath. Iwinjo. Ochalo nyalo kutni kedo Nigeria kucha ni Favourite author mara miluongo ni Chinua Achebe ondiko buk mowacho ni don't intervene between God and his victim. You may receive blows not intended for you. So a conflict environment, jogi are acting God. Kokanto oneno nyawadi kaka Satan. So onyalo rodho gi roth moro makiriwo kanyo to in mo samoro into to bono kodwa no nikech yudri kanyo igeng'one. Okay. Odwano orodh gat chaka thuol to koro igeng'one to ok ni geng'one physically samoro mna bedo ni dwa kawo tipono dhi nyiso kaka dang' inyalo make. Kawo tipone gimomiyo koro sani giger gi jofwambo gi keyo nikech kawo tipo to tipo ni imenyo go ni ng'ane wadhi yude ok waseneno kata mana kaka ineno wang' dede miwachogi. Koro sime mwan go gi kameras gi menyo jonjore, menyo josiasa kawacho weche maricho. Koro sama menyo gini giger gi jofwambo malich ahinya nikech wang' itiyo gi gigi mar wacho ni polis dware, NCIC dware gi jok mamoko mondo giti kodgi. Samoro gikawe kosebede mbui to koro ikawe akama kata be ok ng'ato penji. Onge ng'ama penji. Bende ntiere kinde ma samoro ka wantiere pap koch chato inyiso wani ensure kata ng'e ineno ni kinde duto intiere buto bila. Kendo kuom thuolo malach osepar ni buto bila ema ine safe. Ma samoro gimoro ok nyatimore nie. Kendo inyisi pile ni temi dong bed machiegni go bila sama tulo omuoch. To lo waseneno kama okuo bila bende osenyaka ahinyo jofwambo. Bila goya jafwambo kama kendo moko nyisi ni kik imanya gi pichano to sechego mane gimo keli kanyo. Ere ting' mobila ni godo mane ne gin bende gikonyo rito tich kata rato mar jofwambo. Ineno obila e training mar obila kaka sani training temo loso gi mondo ging'e gik machalo kaka human rights gi chon yanda ok timre to training mar obila over the years nikech obila gi ogol gi from the colonial system nen mar rodho ji. Obila no migi thuolo ma e pachgi en ni ng'ama chielo cha en adui obed kata mana jafwambo no to chon ahinya yande be obila noluoro jofwambo. Kinde moko chon ne giluoro jofwambo to sani koro pogore. Koro samwa tieko ginene wawacho ni magi to satende te. Joma gore kod polis gin satende te.
to polis satan maber nikech samoro tiyo gang'owa gi chik lakini kato bo nyalo dwaro rito tije onyalo dwaro rito tije nikech nitiere ng'at motimore nade ginen chik nyalo luwe to ok nikech ng'e ni ya polis be nyalo bagi kidi koro ok onego bed ni marori gi polis ahinya sama itimo tijno ok onego itim kamano ibedo kor polis to kocha bi koma ji gore cha bok timri nade to ahinya ok onego chal gi mineno ni ya joma gore kod kata polis kata gen gi polis ok onego neni ka gima koro un gi polis ahinya to ka piny rach kabisa to jomonego bed bathgi en polis koni to kik ibed kod polis e yo ma ichalo gima ibe itimori nade in achiel kodgi nikech gibende joka timogi lengogi kata mna gi katunja kata gima chalo kamano to ahinya sama dhaw nitie e kind joma dhaw ahinya nyaka polis engage jomoko to un e kinde ka bedie diere to chal gimi dokor ka polis ka to kik imarri kodgi ahinya to kae sama polis bende kata engage joka nikech sani koro giger nikech ka polis ogoyo ng'ato kata gi bunde kata ng'o to joma chalo kata kaka migawo machalo mar IPOA be koro menyogi koro kimenyo kata mna baj mare kata imenyo ginene ng'ano te tidwa nyakwa meny gi amenya timenyo gi rieko okay dhia direct to kendo nyaka koro wageng'ne ineno jofwambo gi keyo hero mino wach nyaka gi polise to gi josiasa mamoko wan wasebede situations miyudo ni ya kata ka ji gom nombolo kama kata ka polis temo geng'o ji to polis wani auru kanyo nikech polis gi jo security organs te kapo ne osechiwo command ni wuogi kata ina ja ndiko no to wuogi nikech en gi chik to kok iwuok tigeng'o ne tich to biro timi nade iwinjo to kimarori kode nyaka kata kapo ni mino kode wach ahinya to nikech waseneno kuonde moko ma kata jofwambo gi keyo wacho ni dongi ng'e na jafwambo gi keyo mogol baje ne wacho to kine kata od fwambo gi keyo ni in ok ne ka gine kinena ga kata TV kata kaka koro in kama an lidio keyo kinena ga iwinjo koro nyakwa kwa jofwambo gi keyo ni e kuonde machalo kama odwaro muolo odwaro mbola itimo tiji joma moko bete mang'owa tijgi okin gi more right dan ng'ama chielo chako katimo tije kaka mobila nitie kata any security agencies nitie bed kod gi machiegni in fact wajiwo jofwambo gi keyo ni ya losi osiep samoro nikech jogi manyalo goli e chuodho ka piny otimore nade ok ni bed kod gi osiep ahinya matami timo tiji iloso kod gi osiep to mar a level ma professional go kod gi mbaka go kod gi mbaka e training mwachiwo mar kuonde malich ahinya kaka Afghanistan Yemen giri to inyalo nyisi kata ni ya kapo ni ya ni itimo ripode kuonde machalo kamano idwa kata ni ya nikech ing'e ni jo army kata ng'ogiri ginyake to road block kamoro kanyo moro gisebedo kata ndalo 2-3 moko ni giriyo mandawa ting dawa kitope road block nyer kod wati jaduong kawie ma imiye pakti moro kanyero omor kodi mo oyawni mna gate in kala to kichopo kucho to piny gine onyalo rescue wan gi examples mang'eny kata Afghanistan kata mna piny ng'anene Iraq examples mwatiyogo koka training in war torn zones nitiere kuonde mawacho ni ya nyaka los kod josip kata mna polise wage an kinde mancha violence owuok e Kenya ka 2007 na chung ne Migori jo Migori ong'eyo nochopo kama kata polis kata pi ok nyal yudo ji otamogi kata pi an nadhi aduong'o dho nikech ji ong'eya Migori aduong'o dho tacho ni ma Janak miya pi kanyo katon jo Migori ne joma be kendo gena nyaka kawuono miya soda kore ko nikech odong ketgi e bank oketgi kacha kech negogi kode ka luongo gi nwaloso park moro kanyo luongo ni Poster Park nyochaka jogo gole yien mantie to gibiro kanyo ng'ato kwanyo soda ng'ato kwanyango riyo nego gi poko dwaro yudi iwinjo gin dhano koro sama gitiyo no ibedewo gi iwinjo
Los kod josie. Koro miyo wajiwo jofwambo sama uta kata gi polis magine kamano ka inie gi backpack mari moro kata pigi ariyo miya achiel samoro no nindo mna kanyo ka in kata gi gine ni moro kata kapo ni in gada gi biskut ni moro miye wuo kode mamuol nikech gin gi stress iwinjo stress ne momino ka koro komulo maginde chato oweya kamae koro en gima waluongo ni interpersonal relationships en gima very important kendo human feeling iwinjo en gima duong kabisa kata piny tek machalo nade koro kata jafwambo kata ina polis na kata kaka polis wajiwo ni jofwambo girito nikech chik dwaro kamano to konego girodhgi kata gitim giyo kata jo sirikal duto to kata mna joma koro joma ng'anyo kata joma nyogore kamano wakwayogi ni nyaka giritie jofwambo gi keyo nikech jogi mabiro nyiso sani koro gidwa ng'e ni ji nohinyore adi or geche oketh adi ka jofwambo onge kanyo dang' ji ng'e nade ok ji ng'e to kaeto jomoko bende kaka sani gi weche mag social media ka jofwambo moko tiegi to jomoko koro kelo akela mna pichni moa pinje mamoko to kuoro kanyo mar mislead ji Daniel Odhiambo wacho ni jofwambo gi keyo tijgi ok yot wacho ni ne watiyo gi Janak Kisumu gi Nyanza to wacho ni pod kano go gi lero wacho ni migosi Raila Odinga no osiep jofwambo kendo no chung kodgi motegno nikech no ng'eyo pek mar tijgi meno kanyo ote mano mo or kae gi engineer Lazaro Kanyambuk owacho ni jofwambo ne gin joma bedo protected kod international journalism law koro government agents mag Africa sani ochayo chikni kendo police violate right mag jofwambo with impunity mage momiyo koro goons bende kao line marach no ipone sirikende mag Africa king'eyo bende ni nitiere kod lemo mag jofwambo e Africa Oloo king'iyo malong'o chalne jopiny kata jofwambo kata jonjore bende ng'iyo kit kaka samoro polis nyalo goyo jafwambo kata kaka sirikal bende samoro okuo maber ahinya wi jofwambo miyo gin bende giyudo teko mar bende dhi marach kendo wuoyo marach kata mana monjo nyaka jofwambo. Mano en adier. Tije mar fwambo ni lemo man ge Kenya ka to kod lemo man ge Afrika kucho kaka ruodh goro mar butwa no wan nono gigi e pinje te mag Afrika 54 ma wantie kod jomwa koro kuondego modiechieng' kodiechieng' nyaka koro na report nito Mozambique chal nade, South Africa chal nade ma wachiwo report ni wachiwo ne UNESCO, moko wachiwo ne international organizations to moko bende watere buche nyocha wan Zambia ku kama luongo ni World Press Freedom Day manwa wachen to e higni manyokalo higan manyokalo ji adi mosehinyore jofwambo adi mosehinyore koro wagolo report piny ka piny Kenya ka nwagolo ripode gi pinje mag Afrika gi wagolo nyaka Burkina Faso mayande gi kao kata mna ginene jotend jofwambo ariyo kanogolo report mawacho ni okonego ginyanyasa jofwambo kata gi yore mamoko ne ok ni kare ne gidhing mag wacho ne okare kamana kaka wacho ni jo ami ok ni kare mane gikaw magi chunogi magi terogi ami ni kare koro atero kucho mondo ube ugoru kuro ne pod wakedo mondo jogo timre nade uwuog oko koro wanono gigi ta unfortunately kingi Afrika duto pinje mag Afrika gi jo sirikal gi joma moko machiegni gi jo sirikal gi jotend siasa ok osebedo ka koro chayo jofwambo kod ute fwambo ma samoro giwuoyo e yo majiwo joma moko mondo wach ni ka koro ja sirikal ema owache abro miyi example maka ke jo winjo wa maka ka tero Afrika nya ipoka giwinjo ka kinde manyocha watimo yiero mar 2022 ne nitiere joma ne loso kuom jofwambo e mok ni kare ni winjo kata kinde mne wantie kod gine ka sirikal mancha mar Uruto toke kocha no wacho ni gazet en mar Boringo samosa wacho ni anto kata gazet no be ka som no ginkech gazet en mar Boringo ing'eni jiso to kare gazet ni chal nade kae to jomoko bende yando nyayo kane iga 2017 kae ute fwambo nomenyo
jal manoting'o nyoche to nie line to gimenya minga koro ikele tigine koro kane koro ineno ne media ok otiyo maber to koro jomoko wacho ni gidheri media giluongo ni gidheri media mano nohinyo chia marwa kabisa ni neno ni wan gidheri no nie mwakete e pachwa nto weche timore kon to kwatimre nade koro wach fwambo ni tek kabisa to election manyo kalo ni nyochi neno gimwa luongo gi dhongere waluongo ni hostile rhetoric hostile rhetoric miyudo ka jatelo moro amora kata mana jatelo manyothich ni ne en gi gimwa luongo gi dhongere ni hostile rhetoric kata mana jotelo mamoko ibuyudo ka nigi wacho ni un jofwambo gi kia utimoru kama utimo koro ma jiwo jomoko nikech en monego bed ni rito jofwambo nikech en gi lemo mar rito jofwambo to ka koro en mosewacho kamano joma moko koro yudo jingo mar cho jofwambo ni kata sirikal modhire no bende nyocho chau un joma richo kabisa un nyakonchiel an Raila nang'e kinde mang'eny kabisa kendo ne an gi nafas mar bedo kode ma samono nyaka ta luonga korka weche mafwa mo penja penjo mang'eny kata penjan kaka lwasi mar ginene kata gaset nomule eyo machal nade ok inyal yudo ni Raila ting'o dhoge ni gwaro jo gaset akotim kendo kata kete headline page kata analysis mag gazede ma Kenya ka Raila ne ni malo kabisa korka coverage to most of it was negative iwinjo to okoting dhoge ka joge dwa ting'o dhoge wacho ni gazeni wang' ne ok nasom wacho ni kikawinjo angomyo notioma nikech nogeno korka weche mag rights mag jofwambo Raila nokedo ne rights koro every right mattered to Raila iwinjo ma an nitie kita kano biro Migori kucho inyalo winjo oro na kata mtoka go kinyi to wacho ni ndo jougo ni kanye giwachang'o ere gima chandogi to wametho kode to anyise kaka chal samoro inyalo yudo kata onyiso joge moko ni dhi wach ne bunge jofwambo ma Kenya ka timre kama iwinjo kok kamano to koluongu ma wang' kata koseloso to yudo ko bathe kanyo penjo to dhi nade ne en ng'amo odwa ng'eyo ni to ang'o machandou to dhoge no koting' ne ute fwambo kata na jofwambo kendo ang'eyo jofwambo mamoko mane kata joge omule yo marach kata kodhi ofis kata gine kata en rally de nani weuru jogo ogayo ji joge nitie mager kabisa ma kapo ni mulo kata mna jaduong' e yo ma ok ni kare tinyalo ka koro be ok jaduong' wacho ni mondo olosi idwa losi alosa nikech iparo ni jaduong' moro to owacho kika yudi iwinjo to mai mwakwayo leaders duto mondo gikung dhogi mondo kik gi all sasia kuom jofwambo nikech ka gitimo mano to gibro miyo jonjore gi joma moko ok biluoro jofwambo to sama ginie e tabu kabisa to jofwambo gi magimanyo nikech sani koro ineno ka gibro dwaro jofwambo nyaka jomoko ok dwa jofwambo dwaro jofwambo kokanto gise nitie jofwambo magiseketo magiluongo ni bloggers gi thoth gi gin jomo train bloggers ko gin jomo train to gikawo gi kero gin employment margi nikech ging'e ni bedo ni wacho nego dhi oko duong' kabisa koro mano kwayo manyakwa kwagi jofwambo nyaka riti jofwambo nego ritre giwegi to chik dwaro jofwambo nyaka riti sama jafwambo hinyore pap kane hene tije Oloo ujo tema ang'o mokwongo ka jafwambo hinyore en owuon kohinyore kober to fwar jowadgi ni ng'ane ahinyra ka golauru ka utera kanye osiptal to kendo wanyiso ineno mano koro duoko wa gimi wacho ni hitima chiegni gi jowadgi nikech ka in kendi tichalo nyaroya moro mabiedo kama osemadho chak makoro ringa dhi kuchocho makoro liek nyalo kai kucha to ineno sime mineno mowacho ni en train jofwambo ni nyaka ibed gi rapid dialing nitie nibni nyaka ibed go joma nyalo konyi for example jofwambo gi te manyon yo mabegi onego beni kogwen kanyo gise ng'iyo kaka environment chal to gin gi namba mar media council gin gi namba mar KUJ gin gi namba mar KCA gi joma moko
to gi joma man kucho wacho no bana wadhi ka to aneno ka piny rach. Kiwinjo ka diyo kama makata ok agochoni to ng'e ni ya piny otimore nade fuara uru. Moro tindika ndika ni an ka to piny rach. Nikech samoro ok oyieni kata go sime. Kigo sime to miro odhieno. Koro wacho ni ya inyalo kata kwale konene. Koro wawacho ne jofwambo ni nyaka gibed gi gima luongo ni ya nembni moko ma ginyalo bedo go on speed dial. Kata en ni ofuku to en gima okete akicha ma kodiye kama to sego sime kocha. To jowadu ma ka bende nyaka ubed go machiegni mawacho ng'ane un kanye kama wadhi mbele kacha ogeng'. Nikech kok inyiso jowadu mano to nyalo timore na. To kapo ni ihinyori nyis jowadu kata jowadu bonego bed kodi machiegni to the first thing en rescue. Iwinjo? Ka kihinyori minyalo wuok to wuogi. To kok inya wuok jowadu mondo timre na. To kapo ni in kendi unfortunately moko nego bedi to joma ni bathigi wuogo gi mbola. Nyisgi mondo gigoli kanyo mondo giteri kama inyalo timori nade. Mae momiyo wacho ni kidhi kamoro kata e taondegi ing'en osiptal ni kanye kata klinik ang'ogeri mapping conflict environment nyaki map. In fact jogo duto madhi kata e rallies gi jofwambo kik idhi chieng' no to kokanto orie ng'ato chon kata joma ni kanyo wacho ni amiya map mar kanyo. Idonjo gi kanye to chal nade osiptal mar General Hospital nika klinik machielo nika jo Red Cross nika gika chalo kamago. To kamano lo wan gi dakika achiel kende ti gi dakika achiel ne mar nyiso wa wegi jafwambo wacho moyiro maduong'. Biparo ni waikore yo makare to ikruok mane monjo bende jafwambo bedo go kwacho moyiero akoro bende sani ng'eni siasa mako mache pacho kae kwatiko. Jofwambo achiel wahauru tiegruok. Wan kaka jomochung' ne jofwambo watemo loso chenro mondo watimre nade watieg thoth journalist nikech sani thoth gi kia ni to the reporting machalo kaka mar election kaka dhi bedo nade. To kendo wakwayo jofwambo ni mondo uritre kaluwore kod of ethics. Kik ginid nyakonchiel kata gimoro manyalo miyo ng'ato wacho ni chal nade. To wakwayo obila kod josiasa gi jo duto monego beni rito jofwambo gi jopiny rituru jofwambo nikech ka Kenya obedo mudho kaka nobedo mudho 2018 cha to gik mang'eny nyalo kethore. Nyalo paro ka Kechieng' wacho ni yauru TV odwano yaw TV kane bende piny nitiere mudho nyakoramba jwang' wa ne wang'u to bende wane itu kaka Oloo wacho samoro wan bende wan dhano to kuonde meno ka jafwambo dhi ni marach in bende nyalo manyo kaka iwuoyo kode to yo maber ok mar dira yany. In bende yudo kaka ipango mana kode wache yor luor. Geno marwa en ni jofwambo kuonde duto magintiere gibobele kod arita makare ahinya to kwacho moyiero maduong' nyakoramba jwang' orom kendo saa 3 kendo maro imore nyinga Lydia. Okay, horito masana.